Dala nane maketo gwen yoru chieme chiemo. Kati ng'isi dhako ni gweno kodonjo to lur ne ginene seche moko be wachamo lunch. Sama koro bando yudore kama koro gik kado go monego bed ni dhi. Dhako kata in godo e piny kama wantiere ni. Piny ni Yesu nong'e gimomiyo nokelo ng'ama dhako. Wan kata mana suso bando ok dwa nyalo. Molo an kaka chief adich gi mako ji masama dwa gi. Nyahero yo. Biane oko ka mino. Ito be miyo laga gi luong moko manono. Ing'ini sama nyithindo lingore mo wan dala kanya ka waginene wang'iyo kaka waloso weche mag dala. In koka chiko mo bando sani iroma gi luong kata abet piny ayueyo. Penji niya. Kuma nyathi cha some sari. Japuonj cha tiuso no chajo ga pesa di. Apenja ok apenja yo marach nikech nti gima chicha kanyo. Kwani dongo ka 350? 350. Ing'eni mon nyaka non dak ing'eni ondike muma ni dhako biro kwali ma kata intie. To kwani siling 350 kata kichule nini tuition rach. In mokwonga chich gimomiyo apenji mane en gimoro achiel. Ka ncha ori sikuma inyisa ka ne sikuma sano ng'awo onge mar 10. Tami ka siling 40 ni dhi om sukumb 40 tikaw ma 20 lalgo. Ing'en account mi yawo mikete pesa go kang'eyo. Ichaki nyisa ni kibrit sani onge ma siling 2. Ni kibrit sani siling 5. Kora golo pesa siling 10 ne diomo kibrit ayo kare tiyo gi siling 4 siling 6 idongo. To kwani an ka save to rach. Mokwongo long bila mine rwako ni dala kae. Baro wiya gi wach long weri kod yar bando. Apenji in be idwa chika. Adwa chiki kwani ka chiki to rach dongin chuora kata. Ok inyal rwako long bila ni tantie kata ng'ama ruoth. Mane riambo iwinjo. Nika wakarwa kolong koso nalo koskat. Awacho ni mon mayo ji. Mano wach ma wach. Parani JJ Roma gi lepe dala kae. Ori ge ira. Ka chak nyocho ndik dala ka. Wuon chak wacho siling 300. In kibiro tingi sani 600 ni sani chak mama no ber nyo medo nengo. Yero dondo. Mage pesa ming'iyo go longe. Yero dondori. Nika wakarwa kolong koso nalo ko full dress koso nalo ko skirt. Long time ne rwako lakini ndalo cha ne podin mwanda. Sani ndiend ng'ato ok inya buko ni rwak gima iwuono. Kora ndiendi koro we control kata ki control to control maber. Wingi. We donda pare. Aol. Nyathinyo riembi imiya 350 pesa ne podorem. Podi chaki baro wiya gi wach long ki. Mar nyathino podo kada wuoche poka nono. Mar majan gi ne